Ensa parnya kuromga juang machiegni cheno ni mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Anyuola mopogore chope kar kano ringre ma City boma ma Nairobi mar kawo ringre wedegi manonegi kinde ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda motel ne iko magi. Achiel kuom wede manochopo City gin mag rawera manyinge Wilson manonegi ng'anyo. Wilson ne en japuonjre e katiegruok tije lwedo ma Olympic Kibra kendo chieng' ma kae to rome gi tho ne riko chopo e boma mar kawo osigo mar chiemo manowuok ne dalagi mantiere kaunti ya Bungoma. Kanyo hemano rome gi jong'anyo. Thoth anyuola no chopo City ywak ne serikal mondo konygi chulo gharama mag iko jogi. Kwa sababu ya wakati hatutaendelea kuongea mengi. Kunaweza kuwa na wengi ambao wamekufa katika maandamano haya ambao hawakuwa kwamba walikuwa wanaandamana ama walikuwa wahalifu, lakini katika ile hali tu wakaweza kupatikana kama Wilson na sasa wamepoteza maisha yao. Naweza sema ya kwamba ombi langu kwa serikali na haswa kwa polisi wetu ni kwamba wawe walinzi wa mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida sio adui. Huyu kijana yeye hakuwa anaandamana, alikuwa ameenda kuchukua kitu town na yeye hakuwa anajua kuna maandamano, na serikali inatumia lot of force, na hata kama ni maandamano yeye walimuona ni Gen Z wakadhani maybe anaandamana, na yeye hakuwa kwa maandamano na wakaweza kukatisha maisha yake na hakuwa amemaliza safari yake. Hata shule hakuwa amekaa sana, just mwezi moja na wiki mbili. Kwa hivyo serikali imfanyie tu justice, kwa sababu tunaambiwa mwili yake ilipatikana CBD. Kulingana na rekodi ya polisi walimpata CBD, polisi wakamkunji ndio walimleta hapa. Vile tulifanya postmortem wanasema alipigwa na sharp object iliingia hapa na ikaguza hivi, ikaguza moyo, ikakuja mpaka huku. Sasa ilikata hivi, ikaguza mpaka kwa moyo. Hiyo sasa ika lead to excessive bleeding ndani, hivyo ndio alikufa. Riwruok makayo ratiro ma oganda KHRC okwedo okang' mar obila tiyo kod teko mang'eny e ng'anyo mar rawere madhi nyime Thurka. Riwruogno okwedo nek manotim kod obila e ng'anyo ka giywayo rai kod duol mochung'ne tije obila mano IPOA mondo mi ochak nonro mapiyo e wi nek makamago. Riwruogno bende osiemo josiasa matiyo kod njore e rocho ng'anyo mar kwe kendo ketho nyaka mwandu mag oganda. Bende gikwedo okang' mar piny owacho tiyo kod obila e mako joked ne ratiro mag oganda ka gikwayo piny owacho kokalo kuom obila mondo mi orit ratich dhano kendo winjo ywak mar oganda jokenya. Ng'anyo ariyo mogik, jomaundu osedonje kendo giseketho mwandu jopiny, giseketho mwandu johala. Mano bende wapingo matek kendo wakwa sirikal, nikech sirikal nigi kidieny mang'eny. Nitie gimiluongo ni NIS matimo mana intelligence, nitiere DCI matimo mana investigations, mondo mi gidhiyo mapiyo giyud jo maundu madonjo kuom jowuoyi matindo kendo giketho mwandu ji, sana johala. By targeting those who advocate for justice, transparency and accountability, the state is not only infringing on individual freedoms but also eroding the foundations of democratic governance. The intimidation and harassment of activists and human rights defenders create an environment of fear and repression, effectively silencing critical voices and closing the civic space essential for holding the government accountable. We also express deep concern and solidarity with the 361 injured, 627 arbitrarily arrested, and 32 forcibly disappeared, as reported by the Kenya National Commission on Human Rights on 1st of July 2024. These numbers may have gone up following the protests on Tuesday, 2nd of July. Our thoughts are with all those adversely affected during this difficult time. We stand with you, offering our support and our unwavering solidarity and commitment to seek justice over these atrocities which have been committed. Jakom mar Kesha kwa serikal mondo ni ochiwo omenda ne skunde e saa mowinjore. Willy Kuria manjatelo moyier manyien osingo mar chako twak kod serikal kokalo migawo mar somo ne omenda mar somo or e saa mowinjore. Kuria bende oseo serikal kuom deko chwalo omenda e skunde
mowacho ni chocho chenro mag somo. Kolo skul sekondar ma Murang'a Kuria olo ni piny maduong' ma pacho ka osebedo ka idonjruok godo kod jogo ma oko puodhi kendo omiyo duoko kosebet makare e gwenge moko ma Turkai. Okodul matawo penj NEC mondo omiyo keto kenge makare marito duoko mag penj ma pacho kae. Bende okwawo migawo mar somo ket jopuonjre mag JSS e skunde sekondar olero ni skunde mag primary onge gi gigo madwarore ne kit somo makamano. The education of Kenya to have been able to be in the education space at the national level as our very own principal from Murang'a County in Murang'a High School. And we know he has been a hardworking man and he has given us exemplary results as an institution, and he has been able to put this institution into the global academic map nationally. And we also know the same effort he has put is the same effort he will put in negotiating matters headship in this country. And even so, I would also urge the new Kesha chair also to work together with the KEPSHA, that is their colleagues in the primary school, so that together we are able to better the education standards, and especially in the CBC curriculum. One of the issues that we are having is the issue of capitation, and we are urging the government to ensure that with the 22,244 per student is actually reached per year, because currently what is available in schools is roughly 10,400, and this is too little for learners. So we want the entire capitation to be directed to schools so that they can be able to advance education as far as tuition and operations accounts are concerned. Riwruok jotend kanise kaunti ma Busia dwaro rawere mondo omi otiek ng'anyo ma gisebedo ka gibage piny ka bang' jatend piny Kenya William Ruto koso keto koke paro mar chiko omenda mag 224. Kane gilose boma Busia kutane kod jakom gi John Mwiruri giyango ni ng'anyo mar rawere osekelo tho kod kethruok mwandu. Jotelo bende ojiwo jatend piny mondo omi obag romo kod rawere mondo omi owinj ywak margi. Ka bende gijiwe mondo obed kod nywak pach jo telo mopogore opogore kama oting'o jotend kanisa e tawo piny Kenya. Tutafanya. Waje tu amalize. Vijana makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, mahali popote mlipo, naomba sana. Maandamano yaliisha. Wakati president alikubali matakwa yenu, maandamano yaliisha. Kwa hivyo mwache maandamano. Mipango yetu mara tisi mara nini hiyo, achana na hiyo. President amekubali kukaa na nyinyi chini muongee. Amewatoa bili imeondolewa. Sasa tutakuwa mnaenda kupigania nini? Na vita yenu imesikika. Vita imeisha. Sasa ni kuongoja president apange, tukutane tuongee. Tujadili mambo ya nchi ya Kenya. Ningeliomba viongozi wetu wawe wepesi wa kusikiliza na sio wepesi wa kutenda, ili waweze kuseek advice kabla hawajafanya uamuzi kwa jambo lolote, kwa wanadini ama kwa wazee ambao wanawashinda kwa mawazo, kabla wajatoa jambo lolote kutupa, kuweka wazi kwa raia. Sisi sote tunapenda nchi yetu Kenya kuliko Kenya ipate kuchomeka, kwa sababu mahali ambapo imefikia tuelekei mahali pazuri. Kwa hivyo ni jukumu letu kuweza kukaa chini na tuweze kuyazungumza na tupate suluhisho. Viongozi tuliyowatuma ni vizuri sana wawe wakisikiza na pia kutafuta mawaidha kutoka kwa watu waliowapigia kura. Mokuom jod bura mayae hoho marokako kwedo ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka giwacho ni ose donjruok ye gi jonjore moko makoro dwa kawo telo gi thuon katiyo gi ng'anyo manochaki yor kwe. Kurane kod jaod bura ma Mogotio Ruben Kiborek giwacho ni ng'anyo ma kamago osebedo kadhi mbele kata mana bang' jatend piny wito kucha paro mar chik mar omenda. Ng'anyo no giwacho ni jomaundu ema dhigo mbele kaka yor ng'iko chenro mag piny owacho. Girwako rawere twak gi jatend piny manosenyiso dwaro mare ewi twak makamano. Kiborek wacho ni ok oikore kawo mito mar osara kaka ne ilieko gi duol mar SRC. Jaod bura Matiati William Kamketo osejalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siro lwedo jogo mang'iko chenro mag piny owacho. Ni watoto wetu walikuwa na haki kuandamana ili sauti yao isikike, na sauti yao imesikika, na ndio maana tukaenda tukakaa na rais. Lakini tulipoona
watoto wetu wanaongea maneno yao kwa amani. Wakora wakaingilia. Ukweli imejulikana kwamba kuna watu hawatakii serikali mema. Kuna watu hawatakii wa Kenya kujitegemea. Na hao ndio tunawakemea. And when we told our agencies that, yes, you are fighting a good cause, but your cause has been hijacked by crooks who wanted to perpetuate a regime change in our land. And we want to say we cannot support anarchy, we cannot support such kind of mayhem being caused across our countries, our town. We want to be people who are peace-loving, people who are progressive, who eye their issues and differences positively without much using violence. Jotuo prario kod ang'wen dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Kitengela level 4 bang' chielgi kod magina e kinde ng'anyo mano otimore tich ariyo jumani e sama jotuo mamoko adek mano ochiel wigi kod magina bende notero osiptal ma Kenyatta yudo thieth manemba. Apisa maduong' mar kar thieth ma Kitengela Lemuta Saila wacho ni jotuogo gin moko kuom 38 mano ochopo e osiptalno kochakre tich ariyo godhiambo bang' kane ochiel kod magina. Kathothgi mane nitie kod athonde mag lisasi kuonde opogore fuonegi mag del bende yudo thieth. Moko kuom jotuogo ma yudo thieth gi sani olero ni ne giwuok oko mar ng'anyo e yor kwe kinde mane moko kuom jong'anyo nochako kuo mane omiyo apisas mag arita nowito irgi iro malungo wang' kendo tiyo kod risasi e keyogi. Kata kamano gidwaro jatend piny Kenya William Ruto mondo owinje ywak magin godo kaka rawere. Kuja nikaruka chini. Sasa hata sikujua venye nilifika kwa hospitali. Kwa pale tumeandamana, kibahati mbaya huyo askari akapiga risasi kanipata mguu, nikajipata hosi. Nilikuwa na risasi kwa mguu, lakini nikaenda hii hospitali. Wamenitoa, nimetoka theater saa hii. We received yesterday a total of about 38 clients who had some gunshot wounds. These clients, some who had some soft tissue injury and some had some gunshot bullet wounds. We had a total of 38 clients. So we referred a total of 1 to KNH. We referred also a total of 2 to Machakos level 5 since we didn't have a neuro surgeon. We also had a number of 5 who were attended yesterday and were taken to theater. So currently there are some who are still waiting to be attended to go to theater for the removal of muscle bullets in their bodies. Oganda maloyo 3,000 manodaro ya piny Ethiopia kadhi kambi mar jogo moringo thuchegi Dadaab kod Kakuma. Koro yudo kar dak manyien e kaunti ma Kiambu mana kilomita 800 koya Kakuma. Man kaluwore gi monj manotimne gi jodak moya South Sudan gino makoro chuno gi dar. Sane gidak e kanisa moro mantiere kod chope ariyo kende e kadak mar Ruiru kaluwasi mar kama gidakie bende ok ni kare. Jomamine joma chuo kod nyithindo duto nywande kanyakle kanisa no kamoko ninde dirot. Gino makide kelo negi midekre mikelo kod lil kod koyo. Kony ma osebedo kichwalne kod riwruoge machalo Red Cross, UNHCR kod mamoko pod okrom ka koro ginyiso luoro margi kendo gikwayo sirikal omed yudonegi kuonde jot mamoko ma ginyalo tiyo godo. Some of people now, they just put it down with the malaria here. The people who are injured, they are here, they're sleeping inside, outside here. There is no treatment they're getting here. People, we are here, crowd, there is no, we cannot move. So what happened on that day, it was so deadly and it was so really very bad thing. We did not really expect any kind of thing to happen to us. We have been living peacefully, even with Nur and the other communities around. But due to what happened on day 20, during the celebration of World Refugee Day, we thought that it was just light thing. But those guys, they took it seriously. And then they launched attacks twice on day 24 during the night, and many people were injured. One person was killed, and during the morning, and we were ready to go to bury the dead, they came again and they attacked us badly. Hawa watu wako hapa wametorokea upande ya Kakuma. Kulikuwa na vita kidogo, sasa wamekimbia upande ya Ruiru kwa sababu hapa ni mahali familia zao wako hapa. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. So tumeweka mkakati ya kuhakikisha wamerudi. Ojende mawuok e kaunti ma Kajiado timo romo mar twak wi lokruok mar kor lwasi ma giwacho ni sani gidwaro mondo onywandgi kaka ojende mawuok e kaunti no. Wacho ni pachgi ibiro tigo do nyaka higni mabiro mondo piny Kenya oyud resruok
negi golo paro mathoth kaka piny nyalo rakore gi lokruok kor lwasi. Kaunti ma Kajiado en achiel kuom kauntis ma pacho kamano yudo lal mathoth koting'o tho mar jamni kaluwore gi oro. Ramono notimore gweng' ma en Chula, boma ma Kajiado. Juzi tulipoteza ng'ombe wengi sana. Watu walihangaika mambo ya usalama wa chakula, na ni vyema sana watu wakiweza kujua kwamba wataweza kuingia vipi katika ukabilianaji wa haya yote kupitia kwa sera, kupitia kwa bajeti na hata kupitia kule kuhusishwa katika kuunda zile miundo misingi ambayo inahitajika. Nimeweza kufunzwa sera mbalimbali za sheria zinazotumika kulinda mazingira yetu, na pia ya zaidi ni kwamba jinsi tutakavyohakikisha kwamba watu ama wananchi katika nchi hii yetu ya Kenya wanaweza kupata elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira na mabadiliko tabia nchi. The recommendations that we have put forth from this workshop have really been insightful and will work a long way in the Universal Periodic Review that is going to be released by the UN. So we hope that many Kenyans can be aware of the effects of the climate change, especially when we're experiencing floods and drought, and that this awareness, by coming together from different stakeholders, will really bring light and shed light on matters climate change. Ikanye mwatieke chendo marka kacha karakamano walosoni wechege yo makare kende yo matuta hinya angno kel nigi kanye chendroa mar angichwelo dia makawuono kacha gi chendo maro yimore kama angno kel ni wechege yo makare. Riti masani nyinga Lydia. Okay.